Koro mogi machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mana kana singo ni Eric Owenga bende loso sigana motenore kod kaka MCS ma Nairobi koro ramo. Yangore ni MCS mag od bura mar kaunti ma Nairobi koro ramo mar pudho oko e telo Governor Johnson Sakaja. Spika mar od burano Kennedy Ngondi kawuono ne oluongo romo moyiedhi mar twak ewi okang' ma onego kaw ne Governor Sakaja. Jafwambo marwa Eric Owenga nigi ler ewi wachni. Governor Sakaja koro nyalo yudore kama diny mokalo tok maheo MCS 80 ramo ni nyaka koro thiche oko mar apis. Od bura mar Assembly ma Nairobi ni kod jokanyo maromo 123 ma wachore ni ok mor kod kitelo mar Governor Sakaja. Ma eri ne ochuno Spika Ngondi luongo bura ma wiye mar podo wach kama ne gilalore matut ewi kaka ginyalo thiche oko. Koro onwang'ore ni nitie weche mang'eny kaluwore gi kaka Nairobi, kaka governor ran Nairobi, CCs ma Nairobi ok mak simbe jotelo, jotelo ka manyo kony to gi kony. Koro mano miyo jotelo bedo gi tich matek mondo mi gichiw ne jopiny kony. Koro ji obedo gi bura, ji owacho mang'eny, ng'ato wacho gima nie pache, to resolution mar members te mane ni kanyo, giwacho ni giseyuak ahinya kuom higni adek. Koro gidwaro ni mondo oginyal dhi mbele gi ywak to time to rumo, to jopiny to kwayo mondo service delivery mondo timre. Koro giwacho ni resolution en ni olos committee mondo governor kaachiel gi deputy mare mondo golgi mondo mi oket jomachielo mondo either speaker mondo kaw komno. MCS ma Nairobi otoni Sakaja okosobedo kawinjogi kata jiwo telo margi ahinya to kamoting'o nyaka chopo dwaro margi mar konyo piny mane oyierogi. So the members raised the issues of bursaries. You realize it's only Nairobi County or one of the counties that have not been able to distribute bursaries to the residents of Nairobi. There was also the issue of WDF, Ward Development Fund, that has not been working according to us. We have had stalled projects where we have not received any answers from the executive. There are so many stalled projects within the wards, and the residents of Nairobi have been asking why those projects have not yet been completed. The members are also saying that the governor is not in touch, completely in touch, both with the ground and with this assembly, the members of this assembly. Watero ne Sakaja complain ni jogi ok mak simbe wa ok gikonywa to onge change nyiso ni en ma ok los kod jogi. Kowe mano koro blame te dok kuome. Kowe mano nitie shida machielo kendo ma umako ni governor makoro chunya koro owuog. Weche nitie mang'eny, nitie kaka projects mag ji, contractors ok chul, bursary mar nyithindo, school fees. For the last 2 years, poko yudo bursary. Nyithi Nairobi poko yudo bursary for the last 2 years. Kalure kod moko MCS mano wuoyo koramo gi TV, giramo ni MCS duto mago UDA kaachiel kod mag ODM koro ramo ni Sakaja to nyaka goli ya peace. I saw him be given the vehicles, ile magari za kubeba takataka na material mingi sana za kufanya kazi on the ground. Hiyo ni si kazi ya MCA, hiyo ni kazi ya governor. Na kama ameshindwa na kuokota takataka ya Mudhurwa, takataka ya Marikiti, I have to remind him. I have to remind the executive. The collection of the signatures will go on as long as it is the speaker who has called the retreat. Members are free now to correct the signatures there. It is not the work of the speaker to collect the signatures, but the motion can be initiated by a member of this assembly. Sakaja osebedo ka oliero machiegni gi MCS mag ODM ma osebedo ka mako lwete kendo chung' kode e dwaro mokwongo mane geto thiche oko mar apis. E tielo ma eri to weche nyalo bedo ne matek wira ni MCS duto kuro ramone. Mimi by the way I'm tired. Chukulia watu takataka. Panga town ikae kama mahali kuna zapangika. Hivi hata ukibembelezwa hata hapa unachukulia watu takataka. Kina Musiria wanaenda kupiga ma TikTok pia kila mahali. Unapiga mapiati takataka inachukuliwa, unachukua lori mbili unaenda. Lakini takataka inabaki hapo Mudhurwa. What kind of business are we doing? Where do unaokota revenue? Town mzima. Unaokota revenue Nairobi mzima. But we continue being ashamed.
Kata kamano ne wamanyo Sakaja owuon e namba mare mapile mar sime mondo chiw pache to ne ok oyudore. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.